Odhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology koro kwayo sirkal mondo mi one ni ochwalnegi omenda mag HELB kod scholarships e saa mowinjore, ka bende giwacho ni deko mar omenda go osemiyo thoth gi kale midhiero mathoth. Clinton Omondi Yaya ma bende en jatend jopuonjre mbalariany no wacho ni thoth jopuonjre ok mor kod deko mar omenda makamano. Our comrades are not fully satisfied with how they are receiving their fundings. Our government is a good government, yet it has been doing better. But this time round, our comrades are just requesting that if it is possible, the disbursement of their loans be done as fast as possible. Those who don't have batch numbers be issued with immediate effect. Florence Achieng ma bende en japuonjre mbalariany ma JOOUST bende ochwalo ng'ure wi kaka ichiwo scholarships ahinya to ne jopuonjre mantiere hikgi mokwongo. I want to urge the government to look onto the issue of disbursement of the scholarship. Some of the students have not gotten their money. Most of the first